Ne johera mag Lolwe TV, agone Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano kod okinyi masani motimo mondo wachak warad kodi e wach mar injili mokinyi. Iluonga Reverend Ayub Ouko, ajal mowar mopong' gi teko mar Roho Maler. Nyasaye notimona ng'wono mar warruok momiyo warado kodi e yor hono mondo wayal Yesu. O, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church Hera. An e branch ma Nairobi, Kibra, kanyo ema wayale Yesu. O, okinyi ni Nyasaye otimo thuolo mondo wapor wach kodi. Adwa ni isom koda kitabu mar Wuok 14 matindo ochiko kende. Som koda kitabu mar Wuok 14 matindo ochiko. Mumb Nyasaye wacho niya, Jo-Misri nolawogi gi farese Farao duto gi geche mag lweny gi joidh faresene, kaachiel gi joge mag lweny, mi gijukogi ka gibworo e dho nam but Pihahiroth yo wuok chieng' mar Baal-Zefon. O Walam Nyasaye. Wagonini erokamano Nyasaye maduong' mar nyalo mar nditi. Wapuoyi Nyasaye kwamiyo nyingi duong'. Onge jal mipimigo, ing'ama lich mar Israel. Erokamano Nyasaye kod okinyi misewalo Nyasaye kiketo chwo kod mon piny, iketo deye gi jodongo Nyasaye nyaka joma tindo mondo owinj kuomi. Amalo Nyasaye kigo kambi ka Wach ka wach mabiro wuok e lewa, we obed teko, we obed nyalo. Nyasaye ne jal mobedo piny. We obed chang ni jatuo sani. Nyasaye kia malo gi wechegi ka malaika magi go kodwa kambi. Awali ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, awacho ni iluonga Reverend Ayub Ouko. O, an wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Kendo e thuoloni akawo mondo awuo kodi e dakika manok ma Nyasaye oketo. Ang'e ni en chieng' wuok tich ma ji mang'eny nigi mipango mopogore opogore. Wan gi joma dwa dhi e ndalo, wan gi joma dwa dhi e chirni, wan gi joma be dwa dhi e tije. Kawe dakika manok mondo iwinj kuom Nyasaye wach ma Ruoth oloso kawuono gokinyi mondo iwinj kuome. O asomo e kitabu mar Wuok 14 matindo ochiko. Mago weche ma nondik e kinde mag Muma. Nyasaye gi ng'wonone oketa piny mondo awuo kodi. Ujumbe kata thoro mar wach ma adwa nachom tir ka ok abaro iluongo jolepo. Mano e thoro mar wach ma adwa nawuoye kodi ka Nyasaye otimo ng'wono mondo iwinj kuome. Oh, ondik e Muma ni e kindego ma Nyasaye nosidho oganda moro mag joka Jakobo iluongo Israel kendo Israel mano nying manowil mar Jakobo ka en e thim to wang' owil nyinge Nyasaye wang' owuoyo kode ni chakre kawuono ok ne luongi Jakobo tibiro luongi Israel mano oganda dhoudi 12 maka Jakobo maloso Israel. Nyasaye notimo singruok gi Ibrahim Nyasaye notimo singruok gi Isaka. Nyasaye no ochako timo singruok kod Jakobo miluongo Israel. Wacho ni e kindeno ma oganda Israel noyudore e piny Misri ka Jakobo o Josef ma wuod Jakobo nodak e pinyno ka ruoth. Nyasaye noting'e malo mokete e kiwango kata e ong'ala ma onge ng'ama ne paro ni notunde. Nyadi mang'eny ka Josef ni e piny Misri kaka gavana, o Muma wacho ni kech maduong' nowuok e pinygi kendo owetene nodhi mondo omany chiemo ka kech owuok mapek. Ne ok ging'eyo ni Josef mane gisando, mane giuso ne jo-Misri ema osebedo ruoth e piny Misri. Josef ne riek kendo kokalo kuom teko mar Roho Maler, Nyasaye nomiye fwenyruok mondo ofweny ogandagi. Nofwenyo owetege ma nouse mondo odhi owuondo wuon ni le ochame e thim. Ah, sama ne gidhi kamano, ne giyudo Josef. Kendo notimore ma Josef nokawo ogandagi te mana obedogo e piny Misri, kogologi e chong', ogologi e dera, ogologi e kech. Wachno nobedo kamano moganda Israel nobedo e piny Misri kendo ne ginyuolore ka gidongo kamano nikech wuodgi ne ruoth. Ne gibedo ka joka ruoth kendo ne gichalo jok ma jo-Misri ne giloko wasumbnigi kendo ne gijawinjo maber ka gin e piny Misri. Gin agina jodak mane obiro ka dak nikech wuodgi nobedo ruoth kanyo, gime ne gidak ka ruodhi. Ah, Muma wacho ni sama ne Josef otho, ma ruoth mane ging'eyo notho, to weyo ogandagi e piny Misri kanyo. To Farao nokelo jatelo machielo tok tho Josef mane ok ong'eyo o jo-Israel go. Wachno nomiyo jo-Misri obedo piny to owacho ni adier osetiwa gi jodak aming'a ka wan ema watiyo tije monego bed ni jodak tiyo ma wasumbniwa. Chakre kanyo jo-Israel nochako tiyo tije gino nowilore en vice versa mane gichako tiyo tije matek mane jo-Misri tiyo negi. To wachno nodhi kamano ma nomiyo jo-Israel notiyo tije matek mane ok ging'iyogo ka mon ne omo pi kamano to chwogi go matafari. Ne gitiyo tije mag thuono mag achuna, tije mitiyo kod tok moruodho. Wachno notimore ni kamano ka ne giparo ka gin e chong, gin e twech, gin e jela ka ji tiyo ma onge dhako ma wacho ni iye odongo sani oromo. Ji ne tiyo ma mon ne nyuol e pap nikech Jal ma nyo ging'eyo, jal ma nyo omiyo gidak ka ruodhi osedonjo e maram, iluongo Josef. Wachno nodhi kamano. Ka koro jo-Israel neno ka gini songo kodgi, gino dhi gi iye, gino chalo ka gima koro gidwa ng'iyo gi tije matek mag wasumbini, kech ng'ama ong'e gima nyalo tetea ne ni gini onge. Ne gibedo wasumbini e piny jo-Misri. To awuoro Nyasaye ma wan e nyime okinyi, Nyasaye mar singruok, jal ma jarit singruoge. Wang' Israel oparo ka gin e twech, to giparo singruok mane otim gi kwargi iluongo Ibrahim, ka Ibrahim notimo singruok gi Nyasaye mar Israel. To wang' giparo singruok mane Nyasaye notimo gi Isaka mane wuod Ibrahim. Israel noparo singruok mane otim gi Jakobo, to wang' gilamo Nyasaye no, gipenjo Nyasaye wach. Owacho ni Nyasaye nowalo dichwo oneno chandruok Israel ka gin e twech, gin e tich mar misumba, gin e tich mitiyo gi thuono. To wang' oparo singruok mar Jakobo mane otimo gi Jakobo e thim. Nyasaye no nowalo dichwo mane wuod Yukabeth iluongo Musa. Nowale ka koro ipango polo pango kaka idwa dhi gol Israel e piny jela. Nowal Musa mano be jal mane odongo e Misri kanyo e od ruoth. Nyasaye nopango mondo Musa ne dongo e od ruoth kong'iyogo tactics kaka ruoth tiyo. Idwa dhi gol oganda Israel e lwet jo-Misri, e lwet Farao, jal ma toke tek. Nyasaye okwongo keto Musa mondo odag e od ruoth. Oneno kaka Farao tiyo, oneno tactics gi methods motiyogo, oneno kaka Farao pango gigene. Nodongo kanyo to wacho chieng' onogo ka Musa noyudo ka oganda jo-Misri onego dak Israel moro to nogo ng'ano monego mosoye e kuoyo a to wachno nomiyo ringo ka nosechich ni kare ok en ja-Misri noringo odhi ka Jethro nobedo jakwath kanyo kare Nyasaye ne lose ni en ema ne jo-Israel ne wuogi e chong gi twech kokalo kuom lwete sama Nyasaye nowuoyo gi Musa ka koro iore mondo odog ka Farao, idwa golo oganda Israel e jela. To wang' chuny Musa obedo mapek mowacho ni an ere kaka dachak achom ruodha kama nadak ang'e Farao gi mirima nawuok kucho marach nadog nang'o? Nyasaye onyise ni winji, an Nyasaye jateko mar Kalvari, an e Nyasaye mane ochwe piny gi polo. Dhi nyis oganda Israel ni an mantie aseori. Ka chuny Farao bedo matek ni to jo-Israel nang' nanyis wach mane? Dhi mondo inyisgi ni an mantie. Mantie ne mwadwa wuoyo kuome gokinyi sani. O mowacho ni sama ne oganda Israel Nyasaye owuoyo To wang' Nyasaye noketo tok Farao obedo matek mondo otam oganda Israel kik wuogi. To sa oromo, nikech Nyasaye osewuoyo, oganda ni igole chong, igole twech, igole jela. Farao be okelo thuolone mar ng'eyo mar ruoth mar king ni oganda ni ok ang' ne wuog e lwetwa nikech gin mana gitiyo tije machalo mag misumba. Wang' oradore papalanga ka Farao orido toke to Nyasachwa be en Nyasaye mathuon ma toke tek. Ondiki niya, Nyasaye toke tek ne joma tokgi tek. Wang' Nyasaye obedo jal ma toke tek ne Farao. To wang' oket weche magalagala mondo otimre e piny Misri. Nyithindo notho nyaka makayo, nyaka jamni mondo ne mi Israel ne wuog e piny twech. Nyasaye nokelo tuoche magalagala Ma wang' pi olokore remo, gima ji modh onge. Ing'iyo kaka idwa gol Israel e piny jela. Muma wacho niya, nogik kinde moganda Israel nochako wuoth ka chunygi nojok gi gik mane gikale, chunygi nojok gi piny Misri, chunygi nojok gi tich mar misumba. Nyasaye notimo mondo giwuogi ka Musa wuod Aramram gologi kamano, ka gikalo, ka giwuotho, ka gidhi. Mwacho ni kama somo ochiko ni nonyis Farao ruodh Misri bang'e ni wasumbinigi ma jo-Israel osewuok dhi e piny Kanaan. Wachno nochando Farao mopenjore ni en gi jodonge chunygi nochamore. Gipenjore to wasetimo ang'o? Mar ang'o waseweyo wasumbiniwa odhi? Ng'ama biro tiyonwa tije matek mag agoko? Ng'ama biro tiyonwa tije matek mag thuono. Wachno nomiyo ne Farao noiko farese mag lweny moyier gi jolweny mong'e lweny maber man gi ujusi. Ne giparo mondo gidog gilaw oganda Israel kane gisechako wuoth. Wachno nomiyo gichako lawo jo-Israel. Kech idwa duogo misumba manowuok kar ok ung'eyo kaka Nyasaye tiyo. Mwacho niya, Ruoth Nyasaye nomiyo oganda Israel nodigni e thim ka gin e kind gin but Piahiroth, mano ne gin but Migdol, e kind nam gi Migdol. Kanyo ne gitemo bagni nikech ji mang'eny ne paro ni gikwamo kanyo, to Nyasaye ne dwa nyiso tekone ka nam nie mbelegi, gitundo kendo pod gidigni kanyo. Muma wacho niya, Jo-Misri nochako lawogi. Oganda Israel noneno Misri kabiro. Gineno ka farese biro karingo. Wasigu otimo tiepe tokgi. Wach mane omiyo oganda Israel noywak. Wacho ni winjo Musa. Dong' ne wakweri gini chon. Ne dong' ne nitie liete e piny Misri. Ang'o misekelowa e thim mondo watho? Wachno nochando Musa. Musa openjo Nyasaye ni winjo. Ang'o ma datim ne ogandani? Wawuo gi ng'ama obedo piny kawuono. Wawuo gi dhako gi dichuo. Wawuo gi kijana matin gi nyako. Wan gi jalepo. Wan gi jalepo malawo rangeye gi miere. Wan gi jalepo wasigu mano oa piny ne wuod dhako kata nyar dhako moro. Wawuo gi jal mobedo piny mawinja. Iwinjo dhako. Wan gi mon manowuok piny kata ka ne gia ne gia gi chia. Moko ne nigi vision maduong' kendo ne gin gi lek maduong' e ngimagi. Ne ok ging'eyo gima jachien ma jachien jatimo. Omiyo samoro ka nowuok moyudo ode, nowuok gi ng'wech mar airititi, nowuok ka weche ber. Samoro notimo arus maduong' kama initie sani ichalo chi liel to chuori nitie. Gimotimore en niya, sama owuoyo kodi ni wasigu ma jalepo machalo oganda Misiri oselawi mojuki dhako. Wach momiyo ichamo pi wang'i kama ibete, kama ichomo ruenyi piny otami, ing'iyo ineni ka jal ma ok nyal, inenori ka jal mosekoso geno. Nikech ang'o? Jolepo osejuki. Wan gi jodongo ma sama wuoyeni wasigu oselawogi ojukogi, gik mane en go osethal e lwete, odong' kanyo kama ochom onge. Samoro nomaye lowo mowitore oko, samoro noneg ji e dalagi kanyo, oluor kata dok e dala. Wach momiyo jodongo mang'eny osepondo e center koparo nyithinde mosedonjo e liel ka sa gi podi. Kech mago jolepo mane ong'eyo gowone a to dhi omako nyithindo. Samoro girwako ni nyithindo e kong'o ma gimadho kong'o mar kethruok mar jela mar siko. Kech nitie chuny mer ma jaduong' moro notho ka mer nomadh kong'o kanyo ma ji nolayore. Ng'ama wiye ler kanyo ok yudi. En rangach miyudo joter gi jobar yien ema rangach norwako. Gino dwaro jok ma go koko, jok matero mon, mane mayudore e rangajno. Mano ang'o? Nyiso ni jalepo nolawe moyude. Wawuo kodi okinyi. Wan gi jalepo moselawo mon gi chwo, moselawo kijende matindo. Iwinjo dhako, kata ibedo chi liel kama ibeteni, in chi liel. Yuochegi oselaro kodi lo. Sama ne chwori otho, nokaw mwandu te mane oweyigo nyaka lumayi kama idhi gede onge iringi in e town gi nyithindo kata school fee kuma ne igole onge idong' gi nyithindo kamano pachi moro paro ni mondo ideri kech kama ichom onge. Mon be koni nigi chwogi, giparo ni idwa magi chwo. Wachno chandogi kama gintie. Wawuo kodi niya, wan gi jalepo moselawi momaki, tabiro kelo ja Nazareth, jal man gi teko man gi nyalo, jal mane orado gi Farao wang' gi wang', jal manyalo romoni kama intieno. Pok odeko. Wan gi Nyasaye mar Israel. Jal mane oa malo noganda Israel. Iwinjo kata ibed nyako matin. Jochiende odagi, giselawi. Yande tisungori nikech ber mar wang' nyalo wuondo ng'ato kaka Solomon ondiko. Ma kama itunde joma ne dwa kendi koro kendi. In iyudo mana jok matimo kodi osiep. Wach momiyo isepango nyithindo gi chwo mopogore opogore ati itero ne mamau thagore go dala. Samoro gidong' gi dau, inyathi kich. Ato nyithindo be ichak itero ne dayo kata mama go tong'o to thagore kodgi. Ibe samoro itiyo tij opamo kech jachien oketo gino kuomi olawi to maki ato keti e wach mar wang' tar mar udho mar athongo mag guogi. Mano e tich mitimo jal machamo dende wuon. Wawuo kodi niya, kata wasigu oselawi kech wan gi jolepo mane olawo Israel. Kawuono wan gi Nyasaye mar nyalo mar nditi manyalo mako badi kendo dichiel kendo. Wan gi Nyasaye manyalo romoni ma imbe kiny ne luongi ni chi ng'ato kata dhano ok neni ka ng'ato. Mera wan gi Nyasaye manyalo wani piny kata dhano odagi kata ji nochwado lwetgi mowacho ni ka ng'ane onge ber. Wan gi Nyasaye ma jarom ne ji. Wan gi Nyasaye ma bade tek. Jal ma bade otimo chuma. Jal ma ok ng'ich kaka dhano ng'icho. Wan gi jal molepo. Sama ibedo pinyni, samoro ni itiyo tich maduong' to jolepo lawi mogolo tich e lweti. Idong' kamano. In mitiyo tije mag jela mane Israel tiyo, tije mane oganda Israel tiyo e piny Misri. Jachien oketigo. To ng'ama osomo ng'ama nigi papers mariek. Gik mitimo sani dhieri. Samoro jachien odado mwandu e lweti midong' nono. Samoro iyalo in gi case e court. Kanyo ma pesa dhiye, court chamo ni pesa. Kawuono wan gi Nyasaye manyalo rado gi jolepo kawuono. Wan gi Nyasaye manyalo rado gi chunje. Kata obed mana tuo, jolepo giselawi e yor tuo. Samoro noketo kimi kuomi ma ok kimi osechami idong' choke. Anyuola pogo lopi to ingima ineno. Kama ichom onge. Imbe gino litni mak mana gima inyalo timo onge nikech jolepo lawi. At samoro obedo jolepo mag tuo mag meningitis. Samoro okelo tuo magalagala kata obed sickle cell anemia kata obed mana kansa emomaki mar duol kata mar obwongo kata obed kansa mar thuno mano jolepo to kawuono wan gi Nyasaye mabiro chome tir kata othiano ka Farao. Farao nothiano noganda Israel ne ok ong'e Nyasaye wuon nam wuon aore Nyasaye ma bade tek ma bade otimo chuma Nyasaye mane oa malo ne oganda mar singruok kata mana in ibedo nyakwar Ibrahim Nyasaye nyalo timo ni ng'wono sani pok olewo dhako kata ibedo chi liel jal ma ji nyiero michomo onge gi nyithindo kamoro kata kama kar gedo onge wan gi Nyasaye manyalo timo ni ng'wono kendo kech muma ondiki niya mondo liete gi nyithind kiye gin mag Nyasaye kawuono ka wang' ne chunyi dwar Nyasaye ma jarom ne ji no kawuono ka ne chunyi dwar Nyasaye ma jogo ji jek kawuono ka ne chunyi dwar Nyasaye nitie gokinyi chunyi wuoyo nade ere kaka chunyi wuoyo kata ne githalo mwandu te kata girundo ni nyithindo dhako kata girwako moko e njaka kata moko wigi owilore gimomiyo Nyasaye nooro Yesu jal mabiro ma janeko ogunie e toke kawuothogo samoro rondi ni nyithindo gin ok gine rondruok ma dalano en rangach mar siko en rangach ma onge ng'ama dhiye maber en rangach ma ji te obaro wan gi Nyasaye manyalo riye kawuono kech onge gima nosetamo Nyasachwa muma wacho niya chieng' onogo ka Nyasaye noa malo mondo ogol Israel ne ka nam makwar ni mbele jo-Israel chunygi chandore nitie Nyasaye ma jaono Nyasaye notimo hono chieng'no kone ka nam weyo iwuoyo gi Musa wuod Aramram nyise nang'o ma in gi lweti Musa wacho ni an gi luth Nyasaye nowacho ni chwad pi pi nowinjo wach chieng'no kawuono kata ogingore e nyimi kata ineno ka yo onge kata ineno ka yori odinore kata ineno ka tich onge we akel Nyasaye ma jahonono jal mane oloso lo motwo jal maloso yo e dier nam kata kawuono nyalo losoni kata ineno ka onge fwenyruok Nyasaye nitie okinyi ma nyalo timoni ng'wono kendo en jahono man nyalo en man gi teko e lwete kama loch gi nyalo ni e lwete yie yieya kuom Nyasaye no yie yieya Nyasaye nitie. Chunyi wuoyo nang'o? Be ineno ka nyalore kuomi? Ka nonyalore jo-Israel sama ne gin matek, samoro in matek kama ibedeni, samoro samoro ijaneko, oloki neko kuomi, samoro osechiki gajali, jachien dwa mondo itho, kech mane plan mar Satan nobiro kwalo ketho to nego. Eka Nyasaye jal mane ooro Yesu nooro Yesu mondo okel ngima mosiko manyaka chieng'. Iwinjo plan mar Nyasaye opogore gi mar Satan. Kata ji neni ka ng'ama ni piny, Nyasaye kawuono nyalo ting'i malo. Nyasaye no nitie sani. Ka ng'ato nyalo chomo chunye, ka ng'ato nyalo chomo wang'e, ka ng'ato nyalo chomo pache ir Nyasaye maduong' mar nyalo, Nyasaye ma ok buono ng'ato, Nyasaye ma ok ng'ich kaka dhano ng'icho, Nyasaye ma ok dew wang' ng'ato, Nyasaye no nyalo timo ni ng'wono. Ok ang'eyo kaka chunyi wuoyo dhako, dichwo ok ang'eyo kaka chunyi wuoyo. Iwinjo kata orondi, kata onge gima dhini maber, gimoro amora mimulo kethore ni. Kawuono Nyasaye nitie manyalo timo ni ng'wono kendo. Chunyi wuoyo nang'o? Kech awinjo ng'wono monego timreni. Ere kaka chunyi wuoyo? Kata ibed nyathi kich ma min gi wuon notho, weyie pap kamano, kipangori e lwet ji, pogou ka rabuon, ng'ama dewi onge. Sama nyithindo dhi sikul, in samoro ikwane ji, bi ing'e Nyasaye mane ochweyi e kite owuon, Nyasaye ma jadew ji, Nyasaye ma nyithind kiye, Nyasaye ma paro mon liete, Nyasaye mane oparo Hagar e dier thim, Nyasaye mane oa malo, mera Nyasaye ma jachol mwanda e thim. Nyasaye no nitie kata ne sani ne jal madware moikore, jal ma chunye limo, wacho na adiera an malew, an mawinjo chandruok kochoma tir, an ma kama chom onge, an maonge kar dak kar buoro. Nyasaye nitie. Yaya chunyi mondo walam kodi Ruoth. Akia gima chunyi wacho. Akia chandruok ma jolepo oselawigo. Samoro nisedhi mabor, mane isetimo neno. Ji mang'eny nong'eyi kaka ng'ama lich. Samoro ne in daktari, sani idok piny, rieko minyalo ng'ado onge. Gino rondi oketi piny. Wan gi gima otamo rieko mar dhano. Nyasaye kende manyalo. Wach mondik e Luka 18 matindo 27 ni motamo dhano nyalore mana kuom Nyasaye. Kata marino nyalore, kik ineno osedeko, kinyi nyalore ka wang' chunyi noyie ni Yesu en Ruoth. Marino nyalore kata otek kata othiano, Nyasaye nitie mabiro chome tir. Nyasaye nitie, Nyasaye nitie dhako. Kata jochiende oloro iyi, osefundni nyadi mang'eny kech onge faida mikelo e dalano. Jolepo nolawi modino iyi, gichalo jomogo iyi pilasta, nyathi minyalo neno onge, chia mar wang' to in go, mak mana gima ber mikelo onge. Wach momiyo dau oseyanyi, ineni ka ng'ama ketho lowo, ineni ka jal maketho chiemb wuode, ineni ka jal makelo asara. Wach momiyo imedo ni mon, wawuo kodi niya, wan gi wuon kifungu maduong' miluongo Nyasach Israel, nyalo yayo ayi kawuono, en mano timo ne an ang'wono, kata marino ok nyal tame. Iwinjo dhako, kata obed mana kisoni manego ni nyithindo kiny godhiambo, in nyithindo inyuolo onge manyalo, manyalo dongo nikech jachien kisoni oa piny, kata obed mana rariw moriwre to onge ok inyal neno nyathi, kata obed mana thuonde ema onindo onge kawuono. Wan gi Nyasaye mar Israel manyalo chome tir sani. Awinjo nyalo gi teko mar Nyasaye mar onono, awinjo nyalo gi teko mar omwami jateko. Aneno ono sani ne dhako moro ma chunye oyawre, aneno ono ne Nyasaye moa sesea malo ne dichwo moro sani. Nyasaye nitie. Ere wach ma in go mondo walam kodi? Ere wach ma in go? Kata otek e kot, nyo ma ilo idong' kamano. Nyasachwa nitie sani. En e loya maber ma ka yalo kesni to ok nyal loye. Onge matek e nyim Nyasachwa. Iwinjo dichwo kata gik moko rumo, Ayub gigeno orumo, no yie kuom Nyasaye, chunye ne pod ogeno Nyasaye no. Muma wacho ni nochako yudo gige kendo, kata mana in inyalo yudo dhako kawuono inyalo yudo dichwo ma imbe luongi ni chi ng'ane kata ni iluongi ni ochot. Nyasachwa jaloko nying ji, nogolo jo-Israel mokalo lo motwo, okalo dier nam kawuotho mos mos, eka wasikgi nodonjo e nam ma nam noiko kawuono. Kawuono wan gi Nyasaye manyalo geng'o ne wasiki kata gilepo matek. Nyasaye nyalo miyo gigo birek kata gichomi gi tho. Nyasaye nyalo miyo gigo birek kata gichomi gi ng'o. Nyasaye nyalo miyo gigo birek. Kinya winjo teko gi nyalo. Yeye kuom Nyasaye maduong' kama initieno sani. Gaga chungi piny kinyalo yudo nafas tinga tinga badi malo mondo walam Nyasachwa, Nyasaye mar nyalo mar teko, Nyasaye ma jagol ne ji wich kuot, jal mane ochiero Lazaro kawuok e piny kaburini, kata nong'e ni setho, kata ineni ka Mefibosheth, jal machalo mana guok. Nyasaye nitie. Tinga tinga badi walam Ruoth. Kinyalo mako TV, mak maka TV. Nyasaye kawuono nitie, biro limi. Ang'eyo mwami jatekono biro limi kama initieno, kata ibed mana puth ma ok nyal. Kawuono wan gi Nyasaye, kata ibed mana bwoch ok inyal neno tongi, wan gi Nyasaye manyalo timoni ng'wono. Kata ibed mana dhako malor ma ok nyal nyuol, kuom teko mar Nyasaye kawuono biro timore. Ting' badi walam Ruoth Nyasaye maduong' mar nyalo. Apaki Nyasaye kawuono. Amiyo nyingi duong' okinyi masani. Ne dhako mogo chonge pinyni. Par dhako ni Nyasaye ma pi wang'e dhi kalakala ni. Gige omaye te. Jolepo oselawe ojuke. Kata nosedhi mabor. Kama sani enitie oyudo wichkuot gajara. Ne dichuo nyaka ma gedo tamoni. Jochiende otame kar gedo. Nosegol gige boka lwete. Kaka in Nyasaye ma Nyasacha, par nyaka jatuoni. Nyasaye mimoyo oko ni. Ne Nyasaye nyaka ma jochiende oketo tuoche magalagala kuomi ni. Kaka jachang ndike Muma ni moriemo mag Yesu del mane ochwadego nochango tuoche te kata ma kawuono asekoro chang kuome. Ne nyako madwa odeni ma jochiende otame ode, ne modare odeni, ne ma chwore oringo weyo japuonj, timne ng'wono sani, mak chwore kama nitie kidwoke ode sani, kata ochode ni kode oko emochamo pesane kawuono e nying Yesu ja Nazareth asekoro weche madongo kuome. Ywa dichwo idwoke lwete. Ne ma mon ringo weyo ni. Timne dichwo ni ng'wono. Ka oyudo chiege kendo, timne ng'wono japuonj. Awalo nyaka Lolwe TV. Ia ne malo Nyasaye. Ting' idara kidara malo. Ipar ni kokelo ma dichwo. Ipar Sam Nyasaye. Iting' idara kidara malo. Mondo nyingi oyud duong' mochiko ma nyaka chieng'. Nyaka joyalo ma yalo ka. Ane malo Nyasachwa. Mondo wachni owinji. Ipar ne Rea Mbewa Nyasaye. Ipar Ogola Maroche. Ipar Abol Bishop Nyasaye. Timnegi ng'wono kod sani. Ipar Oganyo Nyasaye Benedict. Amalo Nyasachwa. Nyaka ne Sam Boy. Ipar Nyasaye. Nyaka omedo madichuo. Duong' odogni ma nyaka chieng' kiting'o gorongaro malo. Awali ka yie nisetimo ne ng'ato ka ng'ato maromre Nyasachwa. Alamo ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, an mana wuoyo kodu. Iluonga Reverend Ayub Ouko. Ah, ang'ama owar, opong' gi teko mar Roho Maler. Alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, Hera, an e piny Nairobi. Kaka asewacho, Nairobi ka wan gi branches mang'eny. Wan gi branch Kariobangi South, Kariobangi North, Juja gi Ruiru, kama otelne go wadwa Pastor Abuya ma wuod Mikaya gi Mama Terry giri Nyasaye ogwedhu gong'wena, Nyasaye oting'u malo. Wan gi kanisa Mombasa kama otelne gi Deacon Sam. Nyasaye mondo oting' Sam Gachra malo nyaka Nyanza kama wane gi kanisni be mang'eny, Kisumu ma headquarter wa nitie but Polyview kama jaduong' nitie. Nyasaye mondo oting'u malo. Nyasaye mondo opar kanisni wa te kamoro amora gintie, Ahero, Rabuor, Nyagrongo, Anywang'. Nyasaye oting'u malo nyaka Nyakach Thurwa kama otelne go wadwa Pastor Dan Abuto. Nyasaye oting'u malo gi Canon Sedekia Kasuku gi Mama Mary oting'u malo te nyaka Mary Odera nyar Ringa mak Odera Bungu. Nyasaye oting'i malo kabisa nyaka Mama Grace oting'u ng'wono gi Mama Wino gi te mine madongo gi jodongo gony gere Aroko. Nyasaye oting'u malo gi Mwalimu Francis Manyala. Nyasaye mondo otimnu ng'wono. O e ng'ama dwaro biro kama antie. An e piny Kibra, Nairobi. Ka in town, kaw gari namba 8 Railways, teri nyaka Kibra. Wan but Raila Education Center kanyo. Ng'ama ok nyal biro, ogo namba na. King'iyo piny kanyo ineno nembni ariyo maringo kanyo. Kanisa wa kanyo, wan gi idara te. Wan gi idara mar mine mapuonjo dak. Wan gi idara mar jadongo matimo counseling. Wan gi deliverance team, youth mane foundation mar warruok. Ka ok inyal biro kama antie nikech bor mar piny, onembni gago wabiro lamo kodi Nyasaye. Kata jolepo nyose lawi mojuki mineni ka ng'ama ok nyal. Nyasaye mar nyalo mar ono nyalo chak romni kendo. Nyalo miyo wasiki go birek. Nyasaye mondo otimni ng'wono, oting'u malo. Wachak waradi chieng' wuok tich saa 12 okinyi nyaka 12:30. Nyasaye otimni ng'wono, Nyasaye oting'u malo. Shalom, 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 shalom. Wechena.